Wi oganda jo Kenya NCIC okwedo kweth makwedo piny owacho Azimio la Umoja wi paro mar dwaro ni mondo pog piny Kenya e diere. NCIC wacho ni paro makamago gin manyalo kelo sigu kod lweny e pacho kaendie. Jakom NCIC men Samuel Kobia wacho ni piny Kenya ochomo kamarach ahinya kaluwore kod weche ma jotelo ma pacho kaendie osebedo ka wacho to kod timbe mag temo chiro kweth mag njore bende. Bang' riwruok mar Azimio la Umoja chero kendo twak mar dwaro ni pogi Kenya wuog ariyo, duolno ma ochung' ne riwo winjo Kenya NCIC to koro neno ni parono kidek kelo midhiero. Jakom mar NCIC Samuel Kobia wacho ni nitie yore mamoko makare mag tieko ywaruok madibed ni nitie ewi weche mag telo kod mamoko ma Azimio ywago. Secession cannot and must not be an option to be considered because we know countries where there have been any attempt to secede, it takes decades for them to recover, if at all. The NCIC will seek to provide the spaces and the platforms for national conversations on economic prosperity, political stability, and the social cohesion. Bede ogolo sieme wi tim mar temo chiero moko kuom grube mag njore kaka mano mar Mungiki kod nyuolruok mar dinde magalagala ma sani osekelo lal kod tho ne jopiny. We therefore put politicians who use such guns on notice that we are investigating and we will come up with action against them. The Commission is in full support of His Excellency President William Ruto in the formation of a task force which is mandated to identify gaps and propose legal and governance changes to prevent religious extremism. Ewi mano NCIC wacho ni osechako chenro mar nono jotij piny owacho maneno ni giluwo chike ma pachoka kendo ka okwedo tim mar akwede ma iluoyo kuom jotije mamoko kirango dhoudi ma giwuokie. It is very worrying to us that some leaders are resisting public servants, especially teachers from other ethnic communities, from being deployed in their regions. This is not only a threat to cohesion, but is also archaic, it is unconstitutional, and it is crass. Ewi nonro mar jotelo ma itudo gi timbe mag thuo oganda, NCIC wacho ni giseluongo jotelo 6 kendo 2 kuomgi osendiko dhoggi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Komiti mar od bura marango weche mag omenda otieko chenro mar winjo pach oganda kod riwruoge ma pacho kaendie wi paro mar omenda mageto medo osuru kata finance bill. Thoth oganda mane ochopo e nyim komitino okwedo parono ka giywago pek mar ngima masani okwako piny Kenya kaendie. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ne en odiochieng' mogik mar winjo pach oganda jo Kenya ewi paro mar omenda ma higa mar 2023, chenro mosebedo kadhi nyime kuom ndalo 9. Komiti mar od bura marango weche mag omenda ne geto winjo pach oganda maromo 90 mano ochwalo nyingi ne komitino, to kata kamano ji 21 kende ema nochopo nyim komitino. Achiel kachiel ne omigi thuolo mar golo pachgi. Na hii finance bill itafinya watu sana, na ikifinya watu presha itapanda, watu watakufa, mutazika watu wengi, mutanunua majeneza mingi kwa sababu mmezoea kununua, na magari ya kubeba maiti mutariba mingi, watu watakufa. Lakini kama tutaenda tu kuweka tu bima tu namna hii kiholela holela, kusema kwa hakika watu wengi wataumia, na wakiumia ni Kenya imeumia. Kenya ikiumia utakuta ya kwamba sasa itakuwa ni wakati wa kukulana. My parents are retired, and so that 5% is the equivalent of the pension that my dad does not receive because NSSF does not work. That 5% is the equivalent of the medical bill I have to foot when my mom is sick because NHIF does not work. What kind of trust can we have with the government that whatever money is being deducted will actually be made good use of? Ji 10 kod 8 kuom ji 21 go nokwedo paro mar omendano ka giywago chal mar uchumi ma pacho ka koro gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo winjie ywak jopiny manomiyo singo mano mar ngima makare bang' yiero ka sani to weche koro dhi ataro. Mkizunguka Nairobi
mtapata hizo nyumba ziko vacant. Hamujajiuliza wale watu wanahama kwa nini na wanaenda wapi? Yule mtu ameshindwa na kulipa nyumba, ameshindwa na chakula, sasa amehama, ameenda nyumbani. Tena mwafikia yeye kule nyumbani, muongeze kodi ya chakula, sijui mwataka ahame tena kutoka nyumbani aende wapi? Pacha no nywandore ahinya, okamie support ahinya, o to kumana miyo support en housing levy tax mikele eute. Wan kaka nyithi school wasabet gi chandruok campus wa Parklands kacha. Ntiere joma ng'eny odak oko, koro kwa di school waidho gari, koro komed fare no dhi bedo chandruok maduong' ne wan gi jonyuol bende. Housing levy no obira sama ber. Ena ni koro obiro sama ngima tek, to kama ngima ni tek koro kata ji nyalo yudo ni koro ine mshahara, lakini pesa miyudo donga dhi e sirikal. Kata kamano, oganda maya kuonde dak mag jogo manonge ne piny osiro paro mano mar ng'ado sach jogo mantiere kod tije pachoka. Migeto gergo udi ka giwacho ni mano kende yo mabiro neno ni gin bende gidak e ngima makare. This is the time that the working class should give us a break. They should give us a break, and also to the honorable members should also tell us the truth. I don't know what is very hard to them or what is very difficult to them just to contribute 2,500 shillings. Mimi nimezaliwa Githogoro, ni slums, nimelelewa huko. So nikisikia okay tuko katikati ya Runda na kanga nikimiss kuishi hizo nyumba kubwa, nitumie hii kusema hata kwa choo unaenda kwa nyumba, kufua unafulia kwa nyumba. Naipendanga, lakini ile mshahara mimi niko nayo hainitosheleki nifike hapo. Lakini sasa hii mmekuja nayo ati mtatujengea nyumba, najivunia kwa sababu siku moja mtoto wangu akitembelea Kablus, hata Waruda anatembelea Kablus. Jakom komitino Kimani Kuria okwajo siasa mapachoka maromio wekelo siasa e wach mar paro maromenda no to karmano gichiu paro manyalo kelo dongruok ne oganda jo Kenya. Unfortunately, the political class have made this finance bill become the housing bill, and it's not a housing bill. The issue of housing levy is just one clause out of the many clauses in that bill. And today we've received very informed suggestions from many Kenyans. You know, we need electricity here, we need water here, we need job creation here, we need, and then fine. Oh, that is a need. Where do we get the money from? So unfortunately, I get to be the unfortunate guy who has to look for the money. Komiti no koro diromo gi jatend migawo mar omenda ma pachoka Njuguna Ndung'u ko jatend duol machoko sure pachoka KRA mano mar rango kabende inyalo nywandi pacho gandago e paro mar chik mar omenda no. Tarik 8 dwe manyien ibiro chwal paro mar chik no e od bura mamalo kama jod bura biro goyo mbulu e wi paro makamano. Thuolo manochiw ne riwruoge kachiel gi oganda jo Kenya mar golo pachgi e wi paro mar omenda mano mageto medo sure pachoka koro orumo odiochieng' ma kawuono. Wenge koro ng'iyo od bura pono ne gidhi kalo paro ne mar omenda kata oyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Kata kamano migawo mar omenda to koro yango ni budget mar hik mar omenda mar 2023 nyaka 2024 biro bedo kod rem mar shillings bilion 663.5 ma biro chuno ni kawo hola e pachoka kod e pinje maoko mondo mi opong'e. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u mane ochopo e nyim od bura e wikruok mar budget owacho ni Kenya geno budget mar trilion 3.6 e hik omenda machakore dwe mar 7 higani. Jafwambo marwa Chris Owino miyo ler mar wachni. Ka oloso e nyim komiti mar od bura mochung'ne loso budget, jagoro mongirore e migawo mar omenda Dr. Chris Kipto onyiso geno mare ni piny owacho dhi choko osuru maromo trilion 2.8 e hik omwom mar 2023-2024. Projections. Mr. Chairman, underpinned by the ongoing reforms in tax policy and revenue administration, revenue collection, including appropriation in aid, is projected to be 2.8936 trillion, or equivalent to 17.8% of GDP in the fiscal year 2023-24.
Dr. Kipto lero ni madhi timore kaluwore kod lokruok mongirore ma piny owacho oseketo bad migawo mochung'ne choko osuru e pacho kae KRA. Kuom omenda ma kamano, KRA geno choko osuru ma ijuogo jopiny maromo $2.571 kaachiel gi hola ma ichulo achiel kachiel ne dongruok maromo bilion 325. Global growth is projected to slow down to about 2.8%. And Mr. Chairman, why I'm presenting these figures is actually to show that we are not living in isolation. We are living side by side, influenced by our partners, either in trade or even in other activities. E budget makore lach maromo $3.593 ma idhi somo kod Profesa Njuguna Ndung'u tarik 15 dwe mar auchiel higani, omenda ma itiyogo e chudo ma ochuno ma kinde ka kinde en $2.477. Ma en atamalo 15 mar uchumi ma pacho kae e kinde ma chenro mag dongruok to dhi yudo pok mar omenda maromo bilion 689.1. From where we sit, as the people in charge of allocating resources to the country, I think it is in our interest that resources are distributed fairly and equitably across the country. E pok makamano, serikal mag counties dhi yudo omenda maromo bilion 385.4. Kopogore gi mago, counties bende dhi yudo hola maonge nyinyo maromo bilion 44.2. So the figures you'll be giving here are indicative, but there will be very minimal variations. So that somebody may not see once, may see 2 shillings, and in this meeting we said it was 1.95 shillings. Piny owacho mamalo dhi wuok bilion 2.164 ka od bura mamalo kod od bura mar Senate dhi wuok bilion 40.4 e kinde ma bad migawo mar doho to dhi wuok kod bilion 22.9. Revenues in fiscal year 2023-24 comprise of ordinary revenues of 2.5712 trillion, equivalent to 15.8% of GDP, and ministerial A&A of 322.5 billion or 2% of GDP. Kata kamano, piny owacho dhi dong kod fuok mar omenda maromo bilion 663.5. If you do the math there, then you'll see approximately 680 or thereabout. These are approximate figures, which is left as deficit. If you do the math, whatever remains there is what now we call deficit. Again, this may change slightly given the other changes we may end up doing as we progress within the next few days. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya wadhi yweyo moro machuok, to kapok wadhi e yweyo ni nitiere rawera moro miluongo ni Trevor Baraka Ayo. En jahigni 5 kende, nooronwa ote moro, winjane uru. God bless my mom, and God bless Trevor Obija, and God bless my teacher. Trevor Baraka, yo erokamano ahinya. Thank you so much, and may God bless you too. Koro chenro maro imore bro dhi mbele buchu jopiny. Wabro miu namba mar WhatsApp kasto uoronwa pacho e video kaka neno Trevor timeno. Mane mo Nyasaye konyowa kan ke ji kaka Trevor lemonwa pile. Wan gadieri numbu lemonwa kaka Joramogi. Erokamano ahinya. Wadhi yweyo moro matin, kwaduogo to pod wan gi weche mang'eny moro kelo iru. Yang kapok oyang, tie daktari ma ochung' nege ma kagwa ni en dhiang' maber minyalo dhi yang'. Kila achiel auso siling 500. Mano ring'o mar mix ma en gi bones. Tie ring'o ma auso kila achiel siling 600. Mano koro en steak. Tie wan gi chiemo moro ne mince meat. En wauso siling 700 kila achiel. Matumbo kila achiel en 380. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha soti hiyo 1 GB. Sana tayako kakuku tu.
could have done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Kocha kore chieng' wuok tich. Dwe mar auchiel e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot, osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani. Chakore chieng' wuok tich. Dwe mar auchiel e Ramogi TV. Machiegni uru kendo dweche auchiel oserumo chakre jatend piny Kenya William Ruto yang chenro mar chiwo hola ne jogo mayutogi ni piny kata Hustler Fund. Edwin Okoth kolonwa kaka holano osedhach kod jopiny kaachiel kod paro mawuok ewi chenro ma ichano landi tielo mare mar ariyo e kinde nyasi mar Madaraka ma higani. Kane yange tarik 30 dwe mar 11 higa mokalo, mor ne ogundho kendo kit jok manogwel ne ranyisi moromo ni hola no ne geto jotimo hala matindo tindo. Kata jotelo bende chieng'no ne otemo kar ma ginyalo mondo ginyis ni gin kanyakla gi jopiny. Dweche auchiel bang'e, sani fuel mwagoyo siling 200. Hustler Fund wa siling 500. Nisani gino konyi ga ngoyo hala. Mano wach ni mama mboga imiyo Hustler Fund. Alot mane modi war gi siling 500. To kiware gi 500 di us bi yudo hala mane. Hustler Fund wachore ni osemiyo ji milion 20 omenda maromo siling bilion 27. Mano tiende ni thoth jok mayudo hola no ithoro miyo omenda ma okal siling 1,350 ka omenda manosingi ne onego bed kin siling 500 nyaka siling 50,000. Gin increase mondo bede up to chakre 10,000 kadhi up to 200,000. Mano nyalo miyo ng'ato timo go gire moro nyalo kata yawo go ana. Jotend piny owacho kata kamano pako Hustler Fund kaka achiel kuom chenro mar reso oganda mane ok nyal yudo hola e yo mayot kuonde mamoko. Kwan ma jatend piny Kenya William Ruto kod jatend migawo mar riwruoge Saga Simon Chelugui ne ogolo ewi kwan mag jogo mosekawo hola dwe mar 5 ni kod pogruok. Hustler Fund ambayo leo imekopesha pesa bilioni 27. Wananchi wameshalipa bilioni 17. Na wananchi ambao wamekopa hiyo pesa ni karibu wananchi milioni 15. Been able to see 20 million Kenyans
joining this program, benefiting from this program, and we have disbursed to date 27 billion Kenya shillings. Pogruok mag ji milion 5 ka kwan mag omenda ma gikawo to rom. Tiende ni nyalo bet ni omenda ma imiyo joka hola osemedo dok piny. Seche ma oganda kawo hola, nitie bathe matin ma induso ka ikano negi agulu. Omenda ma sani onego bet siling bilion 1 gi milion 350. Bedo ni atamalo 5 mag omenda ma iholo oganda ime kano negi. Kanyo bende, kwan mag piny owacho pogore. We also introduce credit-led savings, where as you borrow, we take out 5%. To date, we have been able to save Kenya shillings 1,450 million Kenya shillings. Ne jopiny, onge lere wi agulu ma oting'o kungo gi, kendo bedo ni ok inyal golo omenda ma gikungo, medo gi kibaji. Adiera mane madwa bed gon pesa ikano ni to pesa odhi aguch ng'ato. Onge okwan gi yien pesa mikano mika isave nwano wabro yudo chieng' moro. Mano pesa madhi lal kech agulu mikane wan mana kedi yosi ne interest bari okani kama. To kama okani no kinyal access. Adiera onge nikech samo keto gini en okete kaka president to okobiti nyaka chieng' mowe tich president moro donje ere kaka wabro gen pesa no save nwa. Kapo ni ng'ato osesave ma otimo transaction mang'eny ma savings osebiro malo, konyalo withdraw to gikete na process way ma ng'ato bende nyalo gole. Koro ma ing'eno kwange ni en mari kata en mar government. Nikech en gimo kijal bedo blackmail mo kijal withdraw. Inene kanya as your savings but you cannot access it. Ne wapenjo Chelugui ni omenda go ni kama nade. This money are held in the 2 banks that have started with us. They have been running the program with us. They have custodial licenses, and we've also gone further in our regulations to define how to secure and invest this money. Kata kamano, kaka jopiny nyalo golo omenda ma okungnegi kod thuolo ma oyienegi golo omenda go, ema chal ni duodo jatend migaono. In these savings, we have short term which is accessible within 1 year, and we have long term which is accessible within 1 year. To date, out of that 1,450 million, 30% will go to short term. Ne moko kuom jotelo, oganda onego med mana kawo hola no kendo gichule ma ok gilal kode. Kata tin kamano. Asala fan ng'ama dhi pe ye onge, ng'ama dhi biro dalani kawo gweno kata kana kawo dhot mar odi kata kawo dheri dhi kodo nikech Hustler Fund onge haja mar lal pesa ma sirkal siling 500 kata siling 1,000. Kete ma kidwa lal kode ken 5,000. E nyasi mar madaraka ma idhi bagembu, okang' mar 2 mar Hustler Fund idhi yangi. Kendo penjo en mana ni bende oganda biro nyalo kawo omenda madirom gi chako helni. Koso pod en mana ma idolo matin ma pod biro kelo ywak. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni chenro mar bero mar ringre ma osegol e liete Mashaka Hola ne odhi nyime kaka wuono ringre 16 ne otimnegi bero. Jabero mar piny owacho Johansen Oduor oyango ni kuom ringre 16 go 9 gin nyiri kod mine ka 6 gin yawuoyi gi chuo. Ringre 1 kata kamano ne ok oyangi kit chwech mare. E kind jogo 10 kuomgi ne otho nikech kech kama moko ok oyangore gima nonego. Nyaka sani ringre 643 osetimnegi bero. Chenro mar golo ringre mamoko e lietego biro chakore kendo chieng' tich 2 juma manyien. Of these 16 postmortems, 6 then 9 were female. One of the bodies we were unable to determine the gender because of the level of decomposition. Adults were 11 and the children were 4. One of them also we were unable to determine the age because of the state of the body. One of the person we did autopsy on was very fresh and having died in hospital after staying in hospital for about a week. While in hospital, he refused to treatment totally. He refused even to take feed until he passed on. 13 of them were severely decomposed, while 2 were moderately decomposed. But 10 of them we found that had died because of starvation. There were features of starvation, while 5 of them we were unable to state the cause of death because of the level of decomposition. So far we've done a total of 243 bodies. From next week we are going to embark on the process of exhumation, which we intend to start on Tuesday.
Piny owacho ogolo siem ne josiasa matiyo kod rowere nyayo timbe mag maundu manyalo rocho arita kwe pacho kaendi. E twak mare gi jofwambo, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nokoni ok gibi yie ne ng'ata chiro kweth mora mora ma chik okwedo e pacho kaendi. George Bati nigi ler mar wachni. E twak mare gi jofwambo e apisi mar jatend piny manandalo manok bang' piny owacho lieko ni kweth moko mag jomaundu ma chik okuong'o chal ka gima chako konore kendo e pacho ka. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo siem ne josiasa madiponi temo chiro kwethgo. Kata obedo ni nore miyango neno magin go matudo mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod kweth maundu ma piny owacho koni ochako wuok masawa mar Kenya. Whether there is any evidence leading the former president to crime, I cannot comment on that. Kindiki okoni joma temo rocho arita ibiro rakruok go ma ok odewo lemo magimako e kind oganda. Any person who is involved in encouraging crime, doesn't matter their rank in society, they have a date with me. Kopogore kod kweth mag maundu, Kindiki bendo yango midhiero magikoni giseyango ni rocho arita mapacho ka koting'o kong'o machiko kopuodho kod dinde manyayo puonj mobam. So there is a cultural extremism and then religious extremism and non-religious extremism. No amount of resistance will arrest our resolve to make sure that Shakahola never happens again on the soil of Kenya. The use of Holy Scriptures will not save you from the jaws of justice. E twak manenore kama geto ng'anyo mag Azimio, jatend migawo nogolo siem kowacho ni ok gibi yie mondo josiasa oketh chike kokalo e bago ng'anyo machwe rocho arita mag oganda mapacho ka. Politicians who have political grievances want to incite the public and use that culture as now percolated to the countryside, to lower levels, to low-ranking politicians. We have witnessed certain behavior, if not curtailed, will make our country break down its long tradition of law and order and the rule of law. Bang' dir ne penjo mondo yang gimomiyo piny owacho deko kao ndamo ne jomaundu manomonjo puoth anyuola mar joka Kenyatta ma Northlands e gwenge mar Ruiru, Kindiki okoni chenro mar gidhi mos kaluwore kod weche siasa manodonje wachno kosingo ni machiegni ni jomaundu go idhi kao negi ondamo. We have undertaken investigations and we will be arraigning some suspects very soon. It has taken a bit of time because of the politicization around it. And I have said to you, dear Kenyans, we don't want to politicize national security. Kata obedo ni weche ma piny tudo lweny ma piny owacho koro yawo kod kweth magikoni konore masawa mar Kenya kod larruok ni en ng'ama ni kod mbiye weche mag siasa makono, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki to koni kaka piny owacho gitimo tijgi mar chiwo arita makare ne jopiny. George Bati, Ramogi TV. Kwadhi mbele ni ikruok dhi nyime ne nyasi mar Madaraka makiny ne bagi e kaunti ma Embu. Nyasi no makiny notele gi jatend piny Kenya men William Ruto. Igeno ni dhi ywayo welo kod jopiny bende. Jafwambo marwa Walter Nyambaga osechopo Embu kendo watudore kod achiel kachiel mondo mi wane chal mar ikruok. Nyambaga oimore bwana, to ikruok chalo nade kanyo? Gisetieko ikruok? Bati mo en osiep Trevor Ombija nyalo yango ni adieri antiere county number 14 ma en county nogo ma Embu kama nyasi mar Madaraka Day ibitimie nyasi toka oganda jo Kenya nogore adua tenga kod pinje mag wagunda ma oyudo teko mar bedo kakoro gitare gino wuon. Nyasi maket kod mane igeno ni biro gweng'wech odiochieng' makiny. Motelo ne mano endo Ombija nitiere chenro mosebedo kadhiyo nyime mag iko kaka chenro no biro gweng'wech odiochieng' makiny mokelo kanyakla loso kuonde minyal betie, kuonde matuke biro timie, jodito mideo kanyakla kod jopiny to kata mana jogo mogwel ma bende seche moko ideo wenge gi bendo seik kanyakla kod arita kwe. Motelo ne maendi jogo ma jonyon tielo kaka jolweny mapangore rang'iny mamalo bende nosedo thuolo mar timo rako kendo gi ikruok mar arieya. Waloso kod jodito mane oyuoro ng'irango kaka ikruok
osebedo kadhi nyime mano yango ni kata mana rita kwe kotelo kod moko kuom county commissioners kanyakla kod jo od bura mawuok county niendi mokelo kanyakla kata Manyata kachiel kod Runyenjes ma ne ochopo kaendi bende olieko ni gimor kod chenro niendi. Ne waloso kod moko kuom jopiny ma bende oluwo ni nyaka chenro ni nyochakre kaendi gisebedo ka gigo ohelni mopogore opogore kendo gimor malich mokalo gokenge mosego nyaka chop sechegi. Moko kuom jotend migepe machalo kaka jatend migao mar tuke Ababu na Mwamba no chopo kaendi kendo lieko ne oganda ni koro pap mar Moi Stadium ma yudore Embu County ma yudore Embu osebedo ka koro ni rang'iny mamalo kendo oseikore mar biro rwako oganda ma kwan ginyalo chopo 9,000. Ababu na Mwamba kanyakla kod jatend migao jalup jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo no loso motelne ma kendo bendo luone gigwelo jodito mopogore opogore mowuok e pinje ma oko mokelo kanyakla wendo maduong' kata modhial mawuok e piny Comoros. Motelne ma endi kama e kit kaka ne jotelo gose loso motelo ne seche molos go kod niendi. The stadium is ready for the celebrations tomorrow, which will be presided over by the President, His Excellency the President. We expect a host of dignitaries, including the leaders and the public, particularly from Embu County, but also from the rest of the country. We have the head of state of the Comoros Republic, who will be the guest of the President. We want to say that we are very happy with the manner in which this project has been undertaken. In a record 15 weeks, at a cost of 476 million shillings, we have been able to completely transform the face of this facility. En county mutingo kwan mag oganda ma eo 680 gi wiye to bende giro thuolo mar gwelo oganda mondo chope nyasi maked kod mani ka en nyasi makori bita kod jatend piny William Ruto e tielo mokwongo kinyalo paro ni nyasi mar Madaraka Day notim e county ma Nairobi kama endi to koro biro ka kod dongruok mopogore opogore nikech e kinde ma nyasi maked kod mani itime county ka county nitiere kaka loso pewe kopogore kod mago loso kanyo no ma jatend piny joti e kinde ma nyasi kama dhi nyime to kopogore kod mano joera mag adhula bende biro yudo thuolo mar chowenge gi chenro maked kod mani machalo kaka tuke mochand bago odiochieng' makiny en mar Embu All Stars kanyakla kod tim mar adhula miluongo ni Gor Mahia. Jotugo mohero tugo machalo kaka japicha kaachiel kod Ken Muga bendo yiene gi chopo kendi mondo gichwo wenge gi tugo mochan bagi ka odiochieng' makiny ochopo. Koro kopogore kod mano jodito ogwel kwang'eyo ni jodito mag Azimio kata Kenya Kwanza nyalo chopo kopogore kod mago machalo kaka jotend county ma kaka governors bende biro thuolo mar chopo kendi en ikruok ni kare kaachiel kod jogo ma iluongo ni jogo ma yuto gi ni piny machalo kaka hustlers kanyakla kod jotim welni opogore opogore kaachiel kod mago ma jo bodaboda ma bende bi gwel nyasi maked kod mani ni kod kithor mar wach ma bende otenore kod weche mag ohala migeno ni kiny jatend piny William Ruto nyalo lose malach ombija jena mona mi thuolo mar dhi nyime kod weche manyien mak mana ni bed king'eyo ni nyasi ka nyasi kapo ni miyo diedo dapi to en mimiega mich onere kiny. Nyambaga kapok idhi to an penjo moro achiel ni buse winje maling' moro ma inyalo wuoye kiny Madaraka Embu kanyo. Nikech jafwambo en ng'ama ite bith maling' ma waseyudo en ni twak nyalo biro gedo matut ahinya kendo nyalo bedo manyal gidi e weche motenre kod paro mar chik michan chwali od bura machalo kaka mano ma dho ngere luongo ni finance bill to kod manyo yore moko minyal ket godo kaka ohala bedo yore manyasani kod ola moko mabiro juolo kembe kaachiel kod riwruoge mag saga mar timo ohelni e yorno malach. Ombija. Erokamano Nyambaga ing'eni ine madachuogi mondo ibed jatend duol mochung' ne Council of Elders ma joluo koni twak manyal gidi. Erokamano Ombija ibi tim yiero machiegni. Erokamano Nyambaga. Walter Nyambaga kowuok kod kwene dala mar Embu mane kumidhi time nyasi mar Madaraka Day. Ogoni maling' ni kanyo to biro miyowa gima dhi mbele chakre kinyo kamano. Koro dhiene mbele gi mbaka manyien kani jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki olando ni tim lokruok ne obila mag tesend obila ma Isibania kama oting'o mago matayo gi duol mar KRA bende
mago marito chenro mag duol ma ochung'ne ng'iyo rang'eny mar mwandu ma en KEBS. Kindiki ne olimo Isibania bang' tulo manyocha omuoche kind jopiny kod obila. Jafwambo marwa George Juma miyo ler mar wachni. Kinde ma jumbe ariyo mokalo kosebedo gego mag Isebania e sub-county ma Kuria West. Onge mar kweni osebedi ka ikelo kod rochruok mag arita kwe e bomano, kaachiel kod rakruok mayande ne obede kind obila kaachiel kod jopiny manowe ka ji 5 ne owito ngimagi. Juma ma okalo oganda ne obago ng'anyo e boma Isebania ka gikwedo obila kuom rochruok mag arita kwe. Jopiny bende ne omonjo tesend obilano ma Isebania, gino mane okelo tho mag ji 5 ka ji 3 ne oyudo hinyruok. Kaka okang' mar kelo kwe e gwego mag Isebania, jatend migawo mar arita kwe pacho kae Kithure Kindiki ne olimo gwego mag Isebania kendo bedo kod romo kod jotend arita kwe kaachiel kod oganda. Maafisa wote wa vitengo vyote na idara ya serikali ya Kenya lazima tuweke bidii kazini, tuhakikishe malalamiko ya wananchi ambayo yanahusu huduma zetu kwa wananchi hayafiki kiwango ya kutuletea hasara kama ile hasara tumepata hapa Isebania. Kalore kod ywak mane oganda gwego mag Isebania ne ogolo mondo loki moko kuom obila magi wacho ni ok tie yono makare, jatend migawo mar arita kweni ne ogolo chik mondo loko obila duto e gwego mag Isebania. Tumehamisha maafisa wote wa polisi wa kituo cha polisi cha Isebania, vilevile maafisa wote wa idara ya ushuru, maafisa wote wa shirika la ubora wa bidhaa, maafisa wote ambao wanashughulikia mambo ya bidhaa bandia, anti-counterfeit agency officials. Eseche makoro ne ogolo chik mondo koro loko bila, jatend migawo ni mar arita kwe komachielo bende ne ochiwo chik mondo tim apedha ne jopiny manomonjo tindo obilano ma Isebania kendo koro kaonegi okang' mar chik. Wale ambao waliingia katika kituo cha polisi na mawe na silaha, tutafanya msako wa kimataifa kuhakikisha kwamba tumewatia mbaroni, wamepelekwa mahakamani, kwa sababu hatuwezi kukubali nchi yetu kusoroteka, kwa sababu leo kituo ya Isebania itavunjwa. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile, opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Weche mag tuke wacho ni Rogers Kiyenge e jaloch mar jumani mar Shabiki Kaende jackpot. Kiyeng noyudo mich mar siling 1,500 bang' lieko kare tuke 12 e kind 13. Jaloch no en jariemb boda kendo japur e kaunti ma Nakuru. En jaloch mar 13 nyaka ne chak jackpot mar Shabiki Kaende. Nowacho ni obiro tiyo gi omendano e chulo hola mano nyiewo godo apiko mare kod keto omenda modong' e pur. Mondo mi donje tugono inyalo oro ote machuok kindiko ni KJP kaesti yore namba mar 2900063 kaiti keto siling 50 kende ma Indian jackpot mochuno ni nyaka lo juma ka juma. Nimeshinda $500,000. Hii pesa niendeleza nifanye biashara nyingine kama niongeze pikipiki yangu juu pikipiki ilikuwa ya loan, ninunue sasa yangu. Nimekuwa nikishiriki mara mingi
na nimekuwa nikishiriki na shilingi 50. Wakenya wengi wanazidi kushinda kwenye Kaende Jackpot na shabiki.com. Pia wewe unaweza kuwa mshindi wiki ijayo wa the guaranteed $500,000 kila wiki. Kucheza ni rahisi, unatumia shilingi 50 tu. Nenda kwenye M-Pesa menu yako, weka paybill number kama 290063. Account number weka kama KJP kumaanisha Kaende Jackpot, kisha tuma kwa kuweka M-Pesa pin yako, na unaweza kuwa the lucky winner of the 500,000 Kenyan shillings guaranteed kila wiki ndani ya Kaende Jackpot. Aya manika muluri chinro maromar angichwelo aneno kuoro nwaote aria deka uchiel nono ka endira Mogi TV umbija bera enya ma Evans Oyuga Wasonga Woodkonge Amoke kan gi Rosemary Oyuga gi Morris Ajwanga kukwero kama na enya moke uru manara Mogi kanyo Ramogi TV Trevan Paul Onyango ka wuok Ralingo Asembo aneno maler piny owacho mar Kenya Kwanza biro yenyo jopiny gi usuru magidwa medo no gi thuon. Okay, ro kama na enya Trevor Mashadrak Ogara kan nyoniang kwa bui waneno Ramogi TV maler gi owadwa Atito Ogara. Ero kamana enya Ramogi TV umbija taya andan wuod nyilima an chiro adek amor ka kukelono weche manyien kenda amor kodu. Ero kamana enya Trevor Nesbon ka wuok pa Komolo aneno Ramogi TV yo makare gi mama wa Pamela Maraga. Ero kamana enya neno ka endi bui Garina Nyakwaro Ketho kuni imore Trevor aneno Ramogi TV yo makare kan dala ge Masumbi Marina Okelo Nyakwaro Ketho. Ero kamana enya Jared Amol Nyabura Ramogi TV ler ndi Nairobi kai lakini ngime matek saidi bas mane komolore chenro maromara angichwelo bro do kendo sa dek mondo agomba ka Winnie Adoye mane loko no anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo no Ombija taya Nyakwaro guok ko cha pesa wanere sa dek.